Bentiere chenro mar loko chike nikech tie joma wacho ni sama koro wasechope ni onego koro time referendum mondo ka piny olokre motegno e yo ma Gen Z dwaro. Nitiere tiende mage momiyo we need them on board, and sani koro kudwa loso chike to koro dwaro ni ji bedo on the table. Koro kinya time by just ringa street kata ketho gi jomoko, nikech agenda mar Gen Z nyiche ne ber ni neno kane gichako to ne onge gir ng'ama gikwalo. Nyithindo mane temo kwalo naneno kane moko gimako magilonyo duko ginego kaka the mobs timo, matiende gin joma ne gilony to gimako gi maginyiso ni gitimo tim marach magiketo gi kamoro. So kane gichako ne onge kuo madhi mbele. Sani nyaneno last Tuesday menche giringo, nyaneno ka mtokni joma innocent mamoko gin jonyuolgi mabe chandore just hustling igoyo ahero. Nyaneno ka moko igoyo Rongo, nyaneno ka moko igoyo Kindu. To joma timo gigo koro gin jo Gen Z, gin leaders moko maparo ni nyalo take advantage mar the wave mar Gen Z mondo gine kaka gi capitalize that euphoria ni ne gi mbele kanyo mondo jogi sympathize kodi. Kosa no ni joma timo gigi, some of them are not local leaders mawuok kuch, some of them are even MPs who are not even from Nyanza, some of them are leaders mawuok kuonde moko. So mago joma bro spoil for the Gen Z, and ka jo Gen Z okobedo ga good and a clear road map gi gik magidwaro to girgi no bro mna ruchore okobidhi mabor, to mano bro duoko Kenya piny. To obed ere kaka nyalo bedo motegno sani e seche ma koro waseneno ka police bende tiyo gi teko motegno. In kaka in e committee mar security, king'iyo kaka police osebedo ka timo jong'anyo, en yo mani kare koso? Yo ma police osebedo ka timo go ok ni kare, and mage momiyo wadwaro lony kata lokruok moko mwadwarogi. Nekech police koro neno ka jomoko ma ok jo Gen Z be koro donje igi timo gik moko. Nitie kata jomoko ma Mungiki gini ma koro dhi orire igi odonje i jogi. Koro chuno police ne kiketho gir ng'ato to kamoro nyaka giti gi force, to mane makelo hinyruok moko ma koro kwadwar manyi hinyogo joma innocent. To koro seche ma